Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono mar Christmas. Omiyo kamoro amora ma janeno intie, amosou ni Merry Christmas. Erokamano janeno mana kaka kawuono odiochieng' mar Christmas. Dhano gone Nyasaye erokamano kamoro amora ma intie, kamoro amora ma antie. Wadwa ni waduok ne Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono ni mar Merry Christmas. Erokamano janeno kamoro amora ma intiere, kendo thuon wach ma kawuono adawuoye Christmas. Kendo ji mang'eny ok ong'eyo ni odiochieng' mar Christmas en odiochieng' mane. Mae momiyo Nyasaye ora ka studio mondo awuoye e weche mag Christmas. Omiyo kapok adhi mbele janeno kamoro amora ma intie, afulorani mondo ing'e bishop miwuoyo godo. Nyinga Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago erokamano ne Nyasaye, oganda jo Kristo kamoro amora ma untie. Mae momiyo achaka biro ka mondo wawuoye weche mag Christmas. Emomiyo ineno ka mosou ni Merry Christmas kamoro amora ma untie kod Happy New Year. Omiyo kawuono odiochieng' mar tarik 25, oganda jo Kristo, en odiochieng' ma nonyuol nwa jawar miluongo ni Yesu Kristo. To ji mang'eny ose mistake kata osekawoga mopogore. Eyie to muma ok ondiko ni odiochieng'ni en odiochieng' manonyuol Yesu Kristo. To nitiere ruoth moro mane onyuol odiochieng' mar tarik 25. Niluonge ni ruoth Jehoashim. Mano ne en ruodh Babylon. Yani nokonyuole, nogole twech. Odiochieng'no nogole twech e od jela bang' higni 37. Mano kisomo Jeremia 52 kare 31. Omiyo wan oganda jo Kristo to waparo, yie to kondike, but waparo ni en odiochieng', waparo go odiochieng' manonyuole Yesu Kristo, ma en odiochieng' ma kawuono. Omiyo amor kaka oganda jo Kristo, Christmas ji ok ong'e ni en ang'o. Omiyo mokwongo Christmas en odiochieng' mwarwakogo Yesu Kristo e ngimawa kaka jo Kristo. Nikech odiochieng'no e odiochieng' manonyuole. Mar ariyo, waparo godo owetewa mochando ma onge godo. Mae momiyo wa celebrate Christmas. Waparo go owetewa ga nyimine kwa miyogi gik ma gichando. Nikech nitiere joma Nyasaye nogwedho, to nitiere joma Nyasaye jomochando. Koro kaka oganda jo Kristo, waparo, wamiyogi gik ma gichando mondo gibedgo kaka chiemo, gimoro amora, lewni, mwanyalo parogo oganda jo Kristo mochando. Mar adek, wabet kaka owete. Kaka oganda jo Kristo, wabet kaachiel e ngimawa. Koro weche adek go emomiyo wa celebrate Christmas kaka oganda jo Kristo. En adier ni ji no travel, kendo ji no wuotho kayo taunde madongo dongo kadok kaluo mondo gibed kaachiel gi familia mag-gi. Mae momiyo wabet kaachiel kodgi kwa celebrate Christmas. Mae momiyo ndalo Christmas ji yang'o gweno, ji yang'o rombo, ji yang'o chiayo, ji chamo chiemo mopogore opogore. Hai to bende wamiyo jomochando bende, mano ber. To oganda jo Kristo bende, oganda jok mok jo Kristo bende celebrate Christmas. Mae miwinjo ni koro ji jomok jo Kristo gi celebrate Christmas e yore maricho. Mae gidhi e club, gimadho kong'o, mano ber. To matokeo biro bedo Januar ka. Mae momiyo akelo Injili maler kawuono mondo wabed motang' e celebration kata kwa celebrate Christmas, mondo wa celebrate Christmas e yo makare. En adier kata an bede ka ase studio ka, adhi riwora gi joga Nyamasaria kacha mondo a celebrate Christmas. To Christmas mana kaka wachone. Na wachone mokwongo wariwore oganda jo Kristo. Wariwore kaachiel gi owetewa mochando, kwa miyo gi gik ma gichando. Kaka oganda jo Kristo, en odiochieng' monyuol Yesu Kristo. Onyuole iya to nyuole iyi ka mineni betie no.
Mae momiyo wa celebrate Christmas odiochieng' ma kawuono ni endi. Na wacho ni duoko biro nenore ratiro Januar ka. Joma biro celebrate Christmas e yo marach Januar ka. Kae mibiro neno ka ji wuoyo kendgi ka jonekni. To Januar ka bende mibiro winjo ka tho owuoke nikech ji celebrate Christmas e yo maricho nikech onywol Yesu e iwa. Koro kaka onywol e iwa ni onego celebrate Christmas e yo makare nikech warwako Yesu Kristo e iwa. Waler gini maber mondo ng'ato winji. Tuoche biro nego ji Januar ka. Joma biro celebrate Christmas e yo marach. Koro ndiko madwa somo. Adwa somo kodi Mathayo 2 wabiro chako kare 1 mondo wawinj ni to ang'o mabiro timore. Andiko madwa somo wacho niya, mai momi adwa ni bed motang' odiochieng' mar Christmas ni. Nitiere ruoth. Ing'eni sama nonyuol Yesu Kristo, nonyuol e piny Judea. To nonyuol e ndalo loch moro, ruoth moro miluongo ni Herode. To Herode ni nok mor gi nyuol Yesu. Nikech awacho no odiochieng' ma kawuono ni, onyuol Yesu e iya, to onyuol Yesu e iyi. Mai momiyo nachako wacho ni adwa lero gimiluongo ni Christmas. En odiochieng' marwako Yesu Kristo e ngimawa. En odiochieng' monyuole. To konyuole e iwa, onyuole e iye to onyuole e iyi kanyo endo. To nitiere ruoth manok mor. Iluongo ni ruoth Herode. Adier gimomiyo nok mor gi Yesu nikech nyota. Star mar ng'ato. Kiswahili wacho ni nyota. Koro kaki celebrate Christmas, adwa ni bed motang' nikech Herode. Herode chunye mok mor, kata onyuol Yesu e hika mano, kata onyuol e ok omorga. Ojaluoro ga chien, to timo vituko. Mae momiyo dana som kodi Mathayo 2, wabiro chako kare 1 mondo iwinj thuon wach mawuoye e sikuku mar Christmas, kata e nyasi mar Christmas ni. Andiko wacho niya, kane onyuol Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea e ndalo loch ruoth Herode. Ajuoke moko noa yo wuok chieng. Nobiro Jerusalem mopenjo niya, ere jalo monywol mondo obed ruodh jo-Yahudi? Ne waneno suluene kowuok yo wuok chieng, omiyo wabiro mondo mi wamiye duong'. Tiende ni Herode kane owinjo konyuol Yesu to wach ni ochande nikech Yesu onyuol gi nyota. To ora ajuoke moko kowuok yo wuok chieng. Ajuoke ka kobiro ni to waneno nyotani. Ha wacho ni Herode manyalo neno nyotani kidok kaluo nikech ji odok kaluo. Ji celebrate Christmas. Mae momiyo wacho ni bed motang' e ndalo Christmas. Ok ing'e ne ruoth Herode nyalo luoro gi yo mane. Ni kano nyuol Yesu to wabiro neno suluene. Tandiko wacho niya, to kane ruoth Herode winjo wachno, wach mane? Nonyuol Yesu gi nyota. Kane ruoth Herode owinjo wachno, kibaji nogoya ahinya kaachiel gi jo Jerusalem duto. Tiende ne wach nyuol Yesu nochando Herode. Herode obedo maonge kwe. Tiende ni kata in bende celebrate Christmas kanyo, dong idok kaluo. Mana ji matin kende modonge taunde. Adwa ni bed motang' gi ruoth Herode. Herode ne rito ga ji kodok kaluo. Hai to ging'e ni wuod ng'ane kata nyar ng'ane chalo kama kata obedo ga kama. Onyalo manyi gi yore te. Mae momiyo na wacho ni bed motang' ne ruoth Herode. Ta 7 wacho niya, ni kuom mano Herode noluongo ajuoke kande ling'ling monono gi kinde mane suluene onenore mi ginyise. Tiende ni Herode nono ga sule ng'ato. Mae momiyo wacho ni kanidok kaluo kacha can you celebrate Christmas? Tadwa ni celebrate Christmas e yo makare. Nikech Disemba kama ema mon pogore gi chuo. Nikech ne ok otwang' ne law maber. Disemba kama ema mon pogore gi chuo. Kata Disemba kama ema mon chuo pogore gi mon. Chuo nindo nyaka oko, duogo nyaka okinyi. Nikech gi celebrate Christmas. To na wacho ni Christmas
celebrate Christmas e yo makare, matokeo biro bedo Januar ka. Nikech onyuol Yesu e to onyuol Yesu e. Koro adwa ni tang' ne ruoth moro miluongo ne Herode magweng'u. Herode magweng'u mabiro nono nyotani kama nitie. Nikech ndalo Christmas odiochieng' ma kawuono ni. Kae ma iwinjo ka vituko timore. Nikech ji celebrate Christmas. Kae ma kata na ok imadh kong'o. Tiwinjo ka jachien kete kong'o nikech osiepe. Nikech u celebrate Christmas. Adwa ni tang' ne Herode magweng'u. Donge ni neno ka nono Yesu. Nono nyota Yesu kane Yesu onyuol e Bethlehem e piny Judea kacha. To nitiere Herode magweng'u manyalo nono nyotani. Adier adwa ni bed motang'. Samoro nyalo donjo gi kong'o adier. Nikech idok kaluo. Orwaki to ok imadh kata kong'o. Adwa ni bed motang' gi ruoth moro miluongo ni Herode ni. Adwa ni en Herode magweng'u. Kendo nyalo rite adier kidok kapango, kidok dalau kaka ya kapango. Nyaka weche ni onyalo ketho. Onyalo ketho adier na wacho ni biro neno matokeo nikech ng'ama biro celebrate Christmas e yo marach. Tamor gi Nyasaye mabiro lamo go kodi. Mondo duok mare obed kare. Samoro adier idok dalau. Samoro in nyar wegi mabendi to pok ni dhi tedo. Herode nono nyotani. Owacho ni dang' idhi tedo nade to wan ne watho ka ok watedo. Wawegi Herode marach manyalo mako nyar ng'ato. Ma emomiyo kidok adier ki celebrate Christmas Januar ka. Idok kama ne intiere itiyo. Adier ne pango mondo mi ng'ato yudie ng'at moro mondo mi okendi. Weche gi dhi ruchere malal. Nikech Herode magweng'u nosenono nyotani mar kend mokawo. Wawegi ng'ato ka sani. Ma emomiyo samoro adier ibiro pango mondo mi kendi to ok timre. Nikech Herode magweng'u oragi mochwado lwete. Wawe Herode ma ng'ato biro wacho na adier bishop. Kiwe Herode to an wa abed motang' e ndalo sikuku. Nikech Herode nono kaka nono nyota Yesu. Ni kuom mano Herode noluonga ajuoke kande ling'ling monono gi kinde mane suluene onenore mi ginyise. Inyalo ng'ise Herode sulueni. Ma emomiyo samoro adier ibiro dok. Adier beti jaberndi to ni kata ng'at mabiro penji nyingi onge nikech Herode nono. Wawe Herode magweng'u. Onyalo riti nyaka ka kidok kaluoni. Adier ni tiyo maber to iduogo ka pango. Iwinjo. Iniriembi tich bila makosa. Ji chako chukuya bila makosa. Makosa mitimo onge tiriembi e tich. Nikech Herode nono nyotani moyudo. Iniwe ni gallery ni celebrate Christmas. Kare Herode betiyo tichne. Wawe gi ng'at mobedo mos winja sani. Adier kiduogo kama nitiye. Kata ne pok iyudo tich. Spirit of rejection. Kamora mora mitere papers ni ok kawi. Ipenjo ni tang'o matimore ngimana. Mamanyo tich to kayude ni. Basomo to benda somo ni. To kare Herode nono mokawo. Mochwado lwete mowacho ni inok ne yud tich. Wawe gi ng'at ma celebrate sikuku mar Christmas. Tadwa ni celebrate Christmas e yo makare. Mondo nying Nyasaye yud duong'. Nikech Herode nono kaka nono sule nyota mar Yesu cha. E kako nyalo nono mar ng'ato. Wawe Herode marach manyalo mako ng'ato. Adwa ni bed motangi ndalo sikuku. Herode ni nyalo tami adier kata in gi nyathi achiel. Herode nyalo tami yudo nyathi moro kendo. Nikech owacho ni dang' inyuol nade to wan watho ka ok wanyuol. Onyalo luwi nyaka kapango. Adieri manyo mondo to koro kiyudi. Nikech Herode magweng'u. Wawe Herode marach manyalo rito ng'ato ndalo sikuku. Adiero nyalo nono tani. Samoro adier inyuolo nyithindo ariyo. Mondo yud mar adek tamore. Samoro biro keti ni mako ich. To wuogi dweche adek. Nikech Herode rami ni ok inyal ting'o. Adier samoro nyalo keti. Imako ich miting' maber minyuol. To ok iting'e bamini. Nikech Herode magweng'u ochwalo lwete moramo. Nikech osenono sulueni.
mowacho moneno sulweni tabor gi Nyasaye kawuono mabiro lamo kodi Nyasaye, nikech Nyasaye wacho ni bade ok chiek be itiyo kodino. Herode onge gi teko kendo onge gi loch. Amor gi duoko mar Nyasaye e ndalo Christmas. Wawuo gi ng'at mobedo mos. Herode ni nyalo tami ni ok ikendi. Adieri ni celebrate Christmas. To kiduogo Nairobi kata kiduogo Kapango kata kidok kama intiere, Herode tami ni ok inyal kendo. Samore pango ni kendi to chunyi chidoga chila miwe, nikech osenono nyotani. Samoro adieri kendo to mon weya weya bende ok uchwanyru, nikech Herode ochwado lwete mowacho ni ok ne timre. Wawuo gi ng'at mobedo mos, nikech kawuono wa celebrate Christmas, to wa celebrate Christmas e yo makare, kuwang'eyo ni Herode ne oko ka manyalo kawo nyotani, bahati ma in godo. Adier motami atama, adier motami bedo gi dhako. Herode wachni mon jela, to onge kama ondikie ni mon jela, nikech Herode ochwal gi lwete modagi. Wawuo gi ng'at machalo kamano. Herode magweng'u nyalo nono nyotani, ma kidok dala ni pango mondo migedi, to ok timre ni. Adier kidok Kapango, kiduogo mondo migedi, musumal isenyiewo miketo piny, gigi ok timre ni. Miwach nang'o matimore e ngimana. Kar Herode nosenono mochwado lwete. Adier samoro ni chako ot maber mondo migedi, wachni ruchore malal chop, nikech Herode ochwado lwete. Adieri pango miwachni higa mabiro ni tokru ok lum kapok agedo, wachni ruchore malalre. Samoro adieri pango mondo migol dala, Herode ruchore malal chop, ma ok wachno nok ni chak bedie kendo. Adwa ni bed motang' ne Herode. Herode manyalo kawo nyota ng'ato. Onge gima tek manotamo Nyasaye. Adwa ni bed motang' e ndalo sikuku, nikech Herode rach kochwado lwete. Herode manyono nono nyota ng'ato. Onyalo tami nyaka gedo. Herode nyalo tami nyaka ohala. Mito ne kidok dala ni ja ohala marahuma. Herode wachna dier manyar ng'ato moduogo dala dier mwawinjo ne ngimane dhi maber, nikech ne winjo noyawo ohala madongo dongo. Samoro wuod wegi moro manoyawo ohala. Adier kar Herode osenono nyotani. Adier kidok e ohandi, kata ng'at mabiro e ohandi onge, mapenjo gik miuso onge, nikech Herode osenono mochwado lwete mowacho ni ohandi ni ok ne dhi maber. Kaka nonono nyota Yesu, monono suluene. Adwa ni bed motang' ne ruoth Herode. To mano Herode magweng'u. Adieri nyalo chako ohala mikaw nyaka loan, miwachna adier adwa nyumi ohala ni. Loan nyumore malal chuth, mawacho ohandi nolal chuth, kata ng'at mapenji onge. Samoro katibed gi M-Pesa, katibed gotel, ibiro neno kata mteja madonje onge. Adwa ni bed motang' ne ruoth Herode, nikech Herode rach. Herode magweng'u onalo nono notani, ma kidok dalo pango kendo winjo adier ni chuori pango mondo bi onyuomi dhok. Adier owacho onyalo rucho wachni makethre malal. Higni ema koro luoro. Ipango mondo chuori bi dala ok timre ni. Samoro adieri dok dala kacha in kijana, samoro in jaduong', ipango mondo mi juong chiegi, mit Herode winjo ne isepango mone nyotani ni dwa nyomo chiegi adier. Orucho wachni malal chuth mok timre. Higni ema luoro. Miwachni jowada ang'o matimore kit ngimana. Adwa ni bed motang' nikech ruodh Herode. Abiro wacho ni kuom mano Herode noluonga ajuoke kande ling'ling. Ng'e ni sama gidhi gajuoga to gidhi ling'ling. Ok giwach ni yero kora dhi ni kajuoga. Magi non sulueni, magi yudi, magi keth wachni. Ndalo si Christmas. Adwa ni bed motang' ndalo Christmas, nikech onyuol Yesu na iwa, to nyuol e iyi kama intiere no. Adwa ni bed motang' ndalo sikuku, mondo wati yo maber gi Christmas. Mondo Januar ka kik Herode yudwa.
ma ng'ato wuotho wuoyo kende, kata mtoka go ol to kobi winjo. Mano Januar ka emibiro neno vituko gik matimore, nikech wan biro tiyo gi yo marach e ndalo sikuku mar Christmas. Tamoro gi Nyasaye maduoko nene kare. Herode nyalo tami. Wawe Herode marach. Onyalo tami mama. Makati tedo tok mipango mondo minyuomi dhok ok timre. Ipango mondo mitedi tok timre. Nikech Herode modagi. Herode mochwado lwete. Ipango mondo migedi tok timre. Nikech Herode modagi. Herode mochwado lwete. Samora diena wacho ni tuoche magalagala biro mako ji Januar ka. Nikech ji bo celebrate Christmas e yo marach. Kati bed matuo kanyo. Nikech abiro lamo godi Nyasaye. Nyasaye mok yami me ok lokre. Entiere studio ka. Abiro lamo kodi. Odiochieng' ma kawuono mar Christmas ni. Nikech teko ne nitie. Samora wuoye gi nyathi skul moro. Madier odwani bed motang' ne ruoth Herode. Ndalo sikuku kamaendi. Miwinjo ka sikunde biro lor. Mae nyithindo manyiri. Ka ok celebrate Christmas e yo makare. To iye biro neno ka. Iye biro mak ka. Nyithindo machuo biro donje e weche maricho richo. Nyaka nyasore nyaka kong'o. Maka higa luoro Januar. Ibiro winjo ka nyathi moro we sikul. Nikech matokeo marach mar Christmas. Wawe gi nyathi skul moro. Mobedo mos winja sani. Mabro wache ni bicho badwa celebrate Christmas e yo makare. Mondo isom nyaka university. Nikech Herode nyalo maki. Herode manotho ka ok osomo ka. Ginyalo luoro bagi wach ni no kisom. To kai ma ginyalo maki ndalo sikuku ma kawuono, odiochieng' ma kawuono mar Christmas. Koro wadwa celebrate Christmas e yo makare. Ma ibiro neno matokeo. Januar kaendi matokeo biro wuok, duoko biro wuok. To nikech ka wa celebrate Christmas e yo marach. To ka wa celebrate Christmas e yo makare, to duoko makare biro yudore nikech nyuol Yesu Kristo e yo kawuono. Onge gima tek matamo Nyasach loch e ndalo Christmas ni. Adwa ni bed motang' e ndalo Christmas. Nikech Nyasaye matimo. Onyuole iya to nyuole iyi. Odiochieng' ma kawuono mar 25. Ma emomiyo kwa celebrate Christmas e yo makare, to wabiro chamo gik mapeyo ma nyalo oganda jo Kristo chamo. Akwayo nyaka jomok jo Kristo ma ok owar. Adwa ni celebrate Christmas e yo makare. Nikech adier ibiro yudo ni Desemba kamaendi jomok owar ng'ato dhi e kanisa ndalo achiel. To ndi kanye Nyasaye imanyo seche duto. Ni jomoko gin gidhi kanisa mano odiochieng' mar Christmas, kata odiochieng' ma kawuono, kata kiny Jumapil. Hai to wachne gi kanisa rumo. Takwayi kama intie, ni kidwa neno gik mabeyo ma Nyasaye kelo, rwak Yesu Kristo kawuono iyi. Nikech onyuole kawuono, rwake tilame seche duto. Nikech ondiki muma ni wasik wala mok waweyo. Mondo Nyasaye nying Nyasaye oyud duong'. Adwa nasom kodi muma mar 2. Hai to wabiro lamo kodi Nyasaye. Muma mar 2 wayude Johana. Muma mar 2 wayude Johana 3 kare 16. Ndiko mar Nyasaye wacho niya. Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode ma miderma, mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to obed gi ngima mochwere nyaka chieng'. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, ni Nyasaye nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode ma miderma miluongo ni Yesu Kristo. Emomiyo nyuole odiochieng' ma kawuono, ni mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to bed gi ngima ma nyaka chieng'. Tiende ni ng'at moyie kuome kawuono e yo makare mar Christmas, ji ok bi lal Januar ka. Nawacho kachako ni ji biro lal Januar ka e ndalo Christmas ka ji otiyo gi yo marach mar Christmas. Nikech Yesu nohero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal. Ji biro lal. Adiera dwaro lamo gi ng'ato madwa wacho ni bishop ok adwa na lal Januar. Mana kaka muma nondiko ni nohero piny ahinya kama, omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal, to bed gi ngima ma nyaka chieng'. Ma emomiyo abiro lamo gi ng'ato
Mabro wacho ni bishop ayie rwako Yesu Kristo kawuono nikech onyuole kawuono. Ibiro rwake e yate yi kanyo. Onyuol nyathi Yesu. Onyuole yate nyweyi. Omiyo Yesu nohero piny, Nyasaye nohero piny ka. Omiyo nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome kik lal to bed gi ngima manyaka chieng'. Mae momiyo adwa lamo gi ng'ato. Odiochieng' ma kawuono mar Christmas. Ng'at ma wacho ni bishop kadwa na lal Januar. Kawuono adwa na tigi odiochieng' ma kawuono mar Christmas ma sikukuni adwa na tigi e yo makare mondo nying Nyasaye obed tuong', mondo Nyasaye otimna gik madwaro. Nikech nitie ng'ama nena kama tuo odiochieng' ma kawuono mar Christmas. Nyasaye changi kawuono. Nitiere nyako mobedo mot ka nena sani mosemanyo dichuo ndalo mathoth to ok oyude. Nyasaye mi kawuono odiochieng' mar Christmas. Nitiere ng'at manena ka sani mama maywago dalane gaywago nyathine nikech kong'o dagi ni ok nyal rume dalane. Odiochieng' ma kawuono mar Christmas Nyasaye timo odo. Adier nitiere ng'at mobet ka nena ka kijana moro mosemanyo dhako ndalo mathoth mondo miyo kendi ok timrene. Odiochieng' ma kawuono mar Christmas Nyasaye winjo ka kelo. Adin tiene ng'at manena ka sani moande norumo nochwado lwete moala nolale lwete kawuono ni chieng' mar Christmas adwaro lam kod Nyasaye mondo Nyasaye oduok ohala odiochieng' ma kawuono ni mikichako Januar tichak gi Yesu. Odiochieng' ma kawuono mar Christmas adwa lamo gi ng'ato adin manosepango mondo mi ogedi to ok timrene ni kawuono Nyasaye kelo ot. Adwana lam gi ng'ato mobedo ka sani ng'iya adil mosemanyo mondo dichuo oterie kata gwen kata dhiang' dalagi to pok otimorene. Mamin gi nowachna tieno nyathina chuori okele kata gweno kawuono odiochieng' mar Christmas adwa lamo kodi Nyasaye mondo Nyasaye otimni odiochieng' mar sikuku mar Christmas ni. Awinjo kod alamo gi ng'ato nyathi sikul moro chiliel moro nyathi sikul moro osewacho adier ni bishop an asomo to gima somo to kawinji nikech kawuono odiochieng' mar Christmas ni adwaro lamo gi nyathi sikul machalo kamano mondo Nyasaye machiwo rieko omi rieko misom nyaka university. Adwa lamo gi ng'ato weyane gimitimo kinyalo mako TV timaki kinyalo gocho gi penye tego. Odiochieng' ma kawuono mar Christmas ni roho ng'isa ni Nyasaye dwa timo gimoro. Akia ni ne piny mane kata in Mombasa kata in Kisumu kata in Nyakach kata in Oyugis kata in Kano kanyo iwinjo kata in Nyamasaria kanyo kata in kanye e gweng' mane haijalishi adwa ni ka uyie kama intieno mondo walam kodi Nyasaye. Walamo. Agoni erokamano Nyasach loch. Erokamano odiochieng' ma kawuono mimiyowa mar Christmas ni. Akawo janeno ni akete lweti. Kendo odiochieng' ma kawuono ni nokawo yie kendo kawo yie ni gimosechande igani duto te rumo Nyasach loch. Nyasaye man gi teko we oti makare gi yo mar Christmas ni Nyasach loch. Weche mowinjo kani han gi yie no rwako kendo ni timo ne gik matongo maka iga loko titimo ne gimodware kit ngimane Nyasach loch. Alamo kan gi yie ne timone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustin Omedo. Aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Ago erokamano ne Nyasaye odiochieng' ma kawuono mar sikuku mar Christmas. Akwayo awi maber ne joneno te mag Lolwe TV. Samo chola Nyasaye mondo gwedhi Niko Kelo Nyasaye mondo gwedhi johera duto te mag Lolwe TV Nyasaye mondo gwedhi nyaka johera mag Injili maler Nyasaye mondo gwedhu kamora marama untie. Kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo Primary kanyo ma wane gi all maduong' kendo ji mang'eny oseyudo konyruok. Hawe namba na ka mondo ikaw twatude sach Nyasaye. Namba na mar simo en 0726 84 39 41. Anuoyo 0726 84 39 41. Namba na machielo menyalo yudago en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano to akwayonu hawi maber mar Merry Christmas and a Happy